maber ni une sirikal kinde mane timo ni dawo jotend migepe kinde mokalo no bedo wach mane liet kabina achiel kuom jod bura kama oting'o John Mbadi nowacho ni ma hesa mwadhi bedo gi jotend migepe ma fuot ma onge gima dhi konyogo jopiny. Sani nitiere moko kuom jo od bura gi bende koro giduogo kendo gidhi chopo e nyimu mondo mi uda dhoge go kod mbaka tisewacho ni sani un koro nayo udonje iye kanyo. Nyiswa ni to udhi kalo jogi udhi miyo gi luongo ni free pass nikech koro iwacho ni nitiere sirikal. Samiti no sirikal nyocha ne wantie kata seche mne John Mbadi gi wan bende ne wawuoyo cha. Wagol gimoro e pach jowa ni ok wan e sirikal. And gini nyae gi jogo moko manie UDA ka mondo gima jo Kenya mamoko haki margi. Waduto wanie sirikal kendo wachulo osuru ne sirikal mar Kenya. Gima notimore ni nyocha otamwa kwota mowinjore kodwa. Nikija nyisi ni katiba koni samora mora miloso migao mora ma sirikal nyako chal gi wang Kenya king'iyo. Jo kabila te nyaka bedie, kabila ka kabila oganda duto, jok manigi disability nyaka bedi, jok ma minorities nyaka bedi, 2/3 gender rule cha. Mawacho ni jok matieng' mopogore mine gi chuo onge monengo kal 2/3 mar total jok ming'iyogo. And adwa yie gi nera Dr. Omolo ni sama wadhi timo vetting. Achiel kuom steps mwanyalo kao en wito list no duto te. Ka wafwenyo ni oko balance jo Kenya duto maber. Anyisi kuom ranyisi ok ne okwongo yier ji 11 mokwongo. To kasi eti neno ka gin ji 12 nikech the Ministry of Foreign Affairs ne we bwo Musalia Mudavadi. So ji 12 tayari nitie. Ji 12 gi in terms of regions, ing'eyo sani ni 6 kuomgi ae region achiel. So bunge nitie gi ratiro mar penjo ni king'iyo list mar cabinet nyaka sama wantieni. Bende king'eyo ni jo Kenya wantie gi oganda mopogore kabila maromo 44 kadhi mbele. Nyalo bedo ni jomoa e region achiel nyalo bedo gi positions makala achiel, makala 2, machopa 6. To positions gito gina 22 kende. Mano nyalo miyo wawit gino te. Wanyalo penjo ni to king'iyo list mar ji 12 makoro nitie sani gi. Bende opogo weche mag jinsia gi maber. Bende wantie gi at the minimum, at the maximum 2/3 mar gender mora achiel kende. Mano bende ka onge, tanyalo nyisi ni chik mar katiba yien wawito jogo te mondo opang gi maber. So nitie gik mang'eny ma pod wadhi ng'iyo. Gima adwa wacho en ni ok wanyadhi e detail ma relate to gik moko manitie under chapter 76 of the constitution. So vetting ni dhi ng'iyo gik mamoko monengo ng'iye composition mag sirikal go maloyo dip mamaka. Bata wacho ni kaka jaod bura ma Homa Bay an ne okakone Keruto mondo kel jogi e bunge. And an komiya thuolo mar penjo gi penjo. Inyalo paro higa mokalo, ne wantie gi tabu ahinya mar nek ji. Nyaka wapenja ka giyien okelgi kaka speaker bende yien okelgi. Okelgi. But adwa nyiso jowa ni waket pachwa kaka jo Kenya. Marwa manyocho tamwa to katiba adwa no timnwa omiwa makoro biro cha. King'iyo kaka ji 12 masani gino pogi. Chal ni jalup ker okawa 6 to ker okawa 6 mag ker 6 gi mopogne oganda mamoko. Aneno ka jalup ker nyaka nyoro pod thiano ni Kenya nyako keda ne jogi en. So pod nitie tabu. So samoro wanyalo kata na wito gini teka wabunge moko yie. Mondo bang'e to unde mawi Kenya. An ok ayie ni kaunti gi positions mathin ne oganda mag jo Kenya duto. The 44 of them. To kabila moro nengo bed gi ji 2. I don't agree so. To idhi poge nade kinyalo paro ni gino gindni dhoudi 42. Thuolo gi kodhi ahinya to en 22 ka. Koro 22 gi mi oganda achiel. Kichako idoge PS ka tichako no oganda mage modong' matek kuom gi mogik bende achiel. Kichako iduogi nuocho kendo. To kunyal yie ni katiba wacho ni there will be ethnic and regional balance. To kikelo list to iyua long malo ikoni jogweng'u emitielo. Anyalo nyisi Lydia gini ukawe for granted. Pende gwenge moko makidhiye to didhier ni to
kare jogi manie sirikal koso jomoko onge sirikal. Kidhi karwa Kanyada kacha, pok iyudo ng'ama iluongo ni Jawambla kata Jakanyada, nosebedo kata na DC kende, manya iye kanyo. To kuonde moko kidhie to kigo kona ka, in gi commissioner. In gi commissioner mar Independent Commission. In gi Auditor General. In gi joma nie migawo te miweni gine michulo ne gi osuru Kenya ka. Magi e gik matamo wabedo jo Kenya. An magi achiel kuom gigo ma Gen Z gi goyo. Ma omiyo nabedo kanyiso jo Gen Z gi e Twitter. Ang'o omiyo jo Gen Z ma wi got kocha koro kowuok motegno koni no ka wasewacho ni wan tribeless to koro ni migawo mag sirikal te oganda wa kende ka wauchiel thego wa gi jo Kenya mamoko mono wariwore kaka jo Kenya waduto te. Nan mago thuolo makobiro to nyaka wakednegi. In fact anadwa kwa jo Gen Z gi ni gima koro gikedi ahinya. Let me tell you, en ukabila. Ukabila no ema ji bende bedo go kata nyayo go mibadhi ahinya sirikal. Ikise kwalo to jougo kokoni ng'ane kik gol as if ikwalo ne jou. Anandi yudo ka jomoko dhi to koro ji osuru ichulo te, jomoko chama jomoko to gichalo joma gin tij gine tich solo osuru orumo. Mano emomiyo jomoko nigi chir mar paro ni ok in e sirikal. Tan assistant speaker matayo od bura machok sirikal. So nyaka wadonji ka mondo jo Gen Z gi odhi mbele. Ananda geno ni biro penjo to nyocha wang'ado bura nang'o to moko ma musuko gi to bedo nang'o. But kaka asewacho jothurwa, thuolo momiwe migawo mag sirikal en thuolo ma kateba emomiyou, ok sirikand ni emomiyou. And ok en thuolo ma nyaka miu mana ni ODM oriwore gi UDA. Ma en thuolo marwa kaka oganda. Anadaro ni jowa moyude okawe piyo and then giwe nindo kaka jomoko osebedo ka nindo cha. Kiyudo thuolo to ng'eni oganda wa koro ni chien kabisa. Ywa jowa bende ndo bed kamoro. An ma wacho kalemo Lydia, ang'eni in millennial. To na winjo kikuodhi ni samoro nyalo bedo jatend migawo mochung' ne broadcasting, information and broadcasting. Kidhi kanyo to rwaka nyithiwa mamoko. We gimoro mar ng'iyo ng'eyi nang'o matimore kamani mondo wan bende wago yatwa wadhi mbele.